Erokamano Nanya Chris. To nyiswa ni to unjo bed ni ikawo pach oganda kuom thuolo marom nade dipo ni nitiere oganda ma der mondo mi gichwalie pach gin bende kotenre koda wechegi mag keto chike manyien mag medo osuru. En thuolo marom nade mikawe pach oganda? Ingen sami wacho kayo paro mar oganda mokwongo thuolo onego bed time mokwongo document no midwaro kayo pach oganda ne ko bed ne oganda so yude kamoro moro machiegni kodgi ayo nyako migi saa maber tin kaka imigi notice to kuber matin dwe achiel nikech finance bill oken gima mapoyo parliament kata gima poyo sirkal entie procedure mikawego i budget calendar kodo ka ging'eyo gidwa kawe dwe mar 6 i budget ikalo kapok ochopo tarik 30 to onego bed ni gipango kachako dwe mar 4 to gigo kom kuonde duto mege od bura tikawo maoni mege ji to nitie kidiengni mopogore opogore ji ka jopuonj ji ka jothieth hospital youth women sectors gi duto onego bende obed coordinated in a way moro ma maoni gi ikawo imigi educate time mondo maoni gi ochop kaka dware yo sama dware ai onego bed no kikawo maoni mara nyaka ibed gi lugo no feedback mechanism mawacho miduoko na wach ni ni wacho kama to akete kama nikech kama or ji machal kama owacho makama to ji makama owacho so that anen this fairness gimi propose kod gima na dwaro to ka onge feedback awuoyo to kiduoko na wach gima na wacho or there's no demonstration ni gima nyeri biro sumo ira or influence budget no or influence finance bill in a way moro maneno kare maonina is respected then mano ngiso ni sirkal oso bedo ka oere tudruok gi japiny koro japiny ni bende nyaka rang mechanism kech nitie court process ka the chik be wacho ni budget controller office ka wanyalo prove no budget ni ne okokawo maoni wa kare kata finance bill ni to ginyalo on their own motion ginyalo chungo budget implementation kodi minyalo migi mana 50% ka kodi nono wachi ni makare mondo duogi wacho sudu mondo jogo embaka odoho be na option ma ji nyalo dhiye to ka ji nyalo dhi doho every county nitie ng'ama file a case yodoho about budget about public participation then manyalo miyo sirkal berang to hoyo kara wan kendwa to ka ji wewe ng'unyo to onge action to bedo ka sirkal dhi mbele gik ma gitimo kitaricho koro nyaka wagoko mondo wang'en gini hinyowa to ka hinyowa to nyaka wadhi oko mondo wachak rango kare wasom gik ma oketi gigo wa reject gi wandik proposal petition mar rejecting gi wami MPs waduto each one of us nyaka ranga mechanism magin ndiko ngo their MPs personal letter on taxation to kok watimo makamano to waboro hinyere nikech yudo ka jaman malo gikawo duto to jaman piny to chulo suru to suru gima konyo gi be onge koro nyaka warang ka kwakonyre as oganda.